Jotend kod siasa mayudore counties mag Nyandwat mar Hoho mar Okak oromo e boma ma Nairobi mar twak ewi kaka gidhi rido chiwo chanjo mar kansa mar dhod nyodo ne nyithindo manyiri manie kind higni 9 nyaka 14. Romoni mane okelo kanyakla jolony e weche mag thieth ma bende ne olosi kod riwruok mar timo nonro ewi ngima nyithindo kata Capricorn oketo e lela ni chanjo ni mar HPV ok osebedo ka ikawo kaka owinjore nyaka ne kele e pacho ka higa mar 2019. Nyaka kawuono atamalo 5 kende mag nyithindo manyiri ema osemi chanjo ni e counties ma yudore Nyandwat mar Hoho mar Okak, to mana atamalo 1 kende ema osekawo chanjo. So today we have called our religious leaders from the region so that we find a way to go back to our people and do awareness and advocacy work on HPV. Kama viongozi tumesikitishwa sana kwa sababu kina mama wengi kwa sababu ya kutojua, hata viongozi wa dini kwa sababu ya kutojua hali ya saratani ya mfuko wa kizazi imeweza kuathiri pakubwa kina mama katika sehemu zetu, na kila siku tunazika kina mama, na kila siku tunachangisha kutibu wale ambao